Nyakora Mugiajuang ochopo kanyo sa 7 mar odiochieng'. Erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi. Eneno weche manyien mag migago mwaikoni odiochieng' ma kawuono. E kinde manitiere weche mopogore opogore matimore pacho kae ka jogo makoro chal mar kor lwasi koro sekoro ni nitiere auka yamo mapek mabro bedo ahinya to e gwengego makadho wadh nam chumbi makoro inyiso jopiny mar mondo mi obed akicha kaluwore ni auka makamano nyalo bedo mapek ahinya manyalo nyaka ting'o oko kata nyalo fualo mano wi ota e counties mopogore opogore. Nyakora Mugiajuang mago kaachiel kod mamoko mathoth waikoni kawuono e weche manyien mag migago to mokwongo magi thuond weche mawamiyo pek. Bad migao makoro chal mar kod lwasi ogolo milome mar auka yamo machakore kawuono e counties maromo 15 pacho ka. This one was being used by them to in the execution of their mission. And their mission is committing crimes. Obila ma Nairobi okinyi makawuono omako achije 4 mag maundu mitimo e kuonde dak mopogore e bomano. Chikewa machon ne wacho ni ng'ama miyo mama ok bed gi title deed. Kare wayudo ni kare en gima ne idiya jogi to chik dwaro ni ng'ato ka ng'ato kata kitimo succession e dala to title deed biro nying mama e kopogo nyithinde. Jopiny imedo jiwo wit oko chike machon mane mono joma mine bedo gi lowo kinyiso gi gitigi chike manie katiba mar piny Kenya. Nyakora Mugiajuang yie mar mondo mi bed koda nyaka igiko mar weche manyiena mag migago. Nyinga Joyce Oduor inyalo ndikona kokale nambwa mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako eni komiti od bura mar arita kwayo mar mondo mi omigi bilion 3.4 mar ndiko obila manyiena maromo 10,000 kagiwacho ni omenda ma omigi nyalo mana ndiko obila maromo 5,000 kende. Magi oyangi e kinde magi chwalo kwayo magidwa ni oket e budget misomo dwe manyiena. Wawinja madhi mbele. Vice Chair has talked about modernization. Why several program of modernization? Because the same question is in Mbagathi. Now, on modernization, we have got 2 aspects. We have got modernization being implemented by Interior, which is now the one with the 3.4 billion, which is a long-term program. It is supposed to cost 28 billion. And that include now buying tunaita APS, makumbaru kwa Kiswahili inaitwa nini? APCs, AMRAPs, drones, to buy what we call shotgun helicopters and several things that we have already inquired. And the initial budget was that. And it was supposed to be budgeted every year. The first year we did 5 billion. The second time we did 2.5 billion. The other time we were to do 6, it came, disappeared. It went to 0. Now we are reviving it again. When did it start? Immediately after this government came in. So 2022, 2023. The first budget of William Ruto of Kenya Kwanza. 2023 financial year. Yes. Chairman, actually, I have no problem with any monies allocated for security operations at the police. Because we understand what the National Police Service do. I mean, that's their work. But I have great reservations on security operations money at the Interior and Administration. And especially when Village Elders budget is not there. So my proposal, Chairman, would be, as you make consultation with your members, we must strive, Budget Committee, and Honorable Togoyo's committee, that in this budget, Chairman, we must fund the payment for village elders. Lakteche mane ondik e buo UHC koro kidek rito nyaka higa manyiena mondo ndik tich e yo maongirore kaluwore ni onge omenda ma sirikal oketonegi e hik omenda manyiena. Jakom komiti mochung' ne weche mag thieth e od bura mamalo Dr. James Nyikala wacho ni kata obedo ni gitemo dhiro mondo oket bilion 11.8 mar ndiko lakteche go e yo maongirore, bilion 4 kende ema oket tenge e chudo margi mar dwe ka dwe.
E seche ma komiti mochung' ne weche mag budget dhi mbele romo gi jotelo mag komitis mamoko ewi loso kod nduso budget ma hik omenda mar 2025-26 motelo ne somo budget ayanga, dwaro lakteche mane ondik e bwo UHC mar ndiko gi e tich e yo ma ongirore koro podi ogore e lwanda kaluwore ni omenda bilion 4 kende ema oket tenge ne chudo margi ma dwe ka dwe. Koloso e nyim komitino, jakom komiti mar thieth e od bura James Nyikal ochwalo ng'ur mare ewi migawo mar omenda rem keto omenda mar ndiko e tich e yo ma ongirore lakteche mag UHC kata obedo ni gisebedo ka ging'anyo ka gitemo dhiro sirikal mondo ochop dwarogi. The UHC workers require 5 billion for gratuity upon a contract expiry. Further, additional 3.8 billion will be required to confirm the UHC staff on permanent and pensionable terms. Mondo ndik laktechego e tich e yo ma ongirore, omenda madwarore en bilion 3.8 kaachiel kod chudo mag aheri bilion 5, manyiso ni omenda bilion 8.8 owinjo med ewi budget ma oket ne migawo mar thieth e hik omenda mar 2025-26. Other areas that the government may still need to add more money in subsequent supplementaries. But please do what is necessary to fund the confirmation of UHC staff. The 3.8 billion that is needed in the entirety of the budget is not much, because this is money that is going directly into service delivery and directly into Kenyans who are youthful. I think, Mr. Chairman, we can't have such a statement when we are doing the annual budgets, that we are already foreseeing a supplementary budget. It doesn't make sense from a budgeting perspective. Duol mar Governors korka korgi bende ne oramo ni ginyalo mana yie mondo lakteche mag UHC ondik kod counties mana ka nitiere omenda ma ibiro medgi kowuok e sirikal mamalo. Bad migawo makoro chal mar kor lwasi Orlando bedo gi yamo mapek ochakore kawuono nyaka wuok tich tarik 26 e counties mopogore pachoka, ahinya mago mayudore ka dho wath nam chumbi. Giwacho ni kochakore e gwenge ma ka dho wath nam chumbi, yamo ni dhi kelo apaka madongo mabor ne romo kilomita 2 e dho wath nam chumbi ka dhi dok chien ka chop wuok tich. Kuonde mamoko mayamo mapek dhi bede gin counties ma Marsabit, Turkana, Samburu, Isiolo, Mandera, Wajir, Garissa, Kitui, Makueni, Taita Taveta, Tana River, Lamu, Kilifi, Mombasa kod Kwale. Jodak e gwengego inyiso mar mondo mi obeda kicha ne auka mapeka kod apaka madongo. Aukani nyalo muko tat udi kendo ketho mwandu ka apaka e nam nyalo rocho chenro mopogore mag nam. Kawdhi mbele ni obila maboma ma Nairobi omako ji 3 kama wuok e piny Uganda kod ja Kenya achiel kitudogi kod weche maundu e gwenge mag Nairobi kod imbo mar Kenya. Achija 4 go manomaki okinyi makawuono itudogi njore e kuonde dak ma Pangani, Isili, Majengo kod South Sea. Ne omakgi kod magina 3, achiel mar AK-47 manigi lisasi 30, pistol 2 mane nigi lisasi 21 ka obila nono magina go kaponi oseti kodgi e timo njore. Komanda mar obila ma Nairobi George Seda mane otelo ne apedhano oseyo tiyo gi ojende e chiwo arita e romo mag siasa ka onyiso jo siasa owene obila otim tijgi mar rito jopiny. This one was being used by them in the execution of their mission. And their mission is committing crimes. And these crimes, we cannot rule out. There are crimes which have been committed within Nairobi and others outside Nairobi. So in that regard, we are still pursuing through other aspects of investigation to see, or rather to link them with other crimes which have been committed elsewhere, so that we can just name it wholly. Joten migepe Musalia Mudavadi ne ochiwo migawo mar kit chwech ne jaten migawo no Laktar Hana Cheprumo. Migawo mar Mudavadi nomako kuom thuolo mar dweche 9 e yor kojolo.
Mudavadi ojiwo Cheptumo ni gin kod geno ni obiro chwalo tijno kendo miye nying manyiena mondo jo Kenya owinj bera mar migawno kendo neno lokruok e weche mag lwenje mag kit chwech mamedore pachoka. Cheptumo ka donjo e apis okwayo sir motegno ka okwayo jokanyo duto mar neno ni lokruok makare oneno ne jo Kenya kokalo e migawno. We look forward to you propelling the ministry and giving it a new profile, giving it greater visibility, so that the Kenyan people can feel the impact of what it does. You will play a very pivotal role in helping promote the image of the country and grow tourism in our country. Culture, the arts and heritage involves young people, it involves all family. Again, it involves what has been passed down to us as our heritage. So it is quite a very heavy assignment, and with your support, with support of the whole government, we shall definitely realize the objective for which we were called to do. Yuaruk maglope ahinya ne mond liete kod joma mine en gimno mapod ogoyo tach e moko kuom gwenge mapachoka mane omiyo tiegruok makende otim e sub-county ma Kisumu West e gwenge mag Nyahera kijiwo rwako chike mar neno ni mine bende opogne gi lowo kendo owe sand mond liete ne weche mag lowo. Jai lieta nigi mathoth. Mond liete mapachoka pod medo kale midhiero ka imayo gi lope ni mar jopiny pok orwako chike mag lope ahinya mago momiyo mine ratiro mar bedo gi lowo. Ka chuoro setho to jomoko biro ni chuora ni puodho no oseusi. Koro katemo luwo kadhi koni gi koni to ng'ama dewa onge. Mae en mana achiel kuom mine e gwenge ma Nyahera manonro yango ni buche mag lope odhure ka thoth mine kia kaka gilu buchego motegno. Touch no wuok e Kisumu mangima ni Kisumu West sub-county giseme nigi shida mag lope, issues mag succession. Wayudo ni mond liete gi nithikie poko timo succession e lope mag kweregi gi lope mag chuogi manosenin. E tiegruok manonywako jokanyo mopogore e weche momakore kod chike mag lowo, jodako yudo puonj kata bed ni jomoko to pod omako chike machon. Iyudo ka wazee moko giparo ni wamama ok onego bed gi haki mar bet gi lowo. Koro ka janyuol otho to giriembo nyithiwa manyiri. Nitie joma oyie gi wach mar miyo joma nyiri lo kata joma mine lo, to nitie jodongo moko ma pod tamore ni mano ok nyal timore nikech mon ikendo ga kuonde mopogore opogore. Koro giwacho ni gidhi gi yud pok margi kuonde mokendgi ego. Nikech jowa gi opuonjo jowa kendo wang'eyo adieri ni kare chikewa machon onego wawe. Chikewa machon ne wacho ni ng'ama miyo mamama ok bed gi title deed. Kare wayudo ni kare en gima ne idiyo adiya jogi, to chik dwaro ni ng'ato ka ng'ato kata kitimo succession e dala to title deed biro nying mama e kopogo nyithinde. Moko kuom joma ne ochopo kanyo orwako puonj mag yudo kod ler e luwo weche mag lope mosebedo ka chando gi kuom kinde ke apis ruoth mag gweng'no bende ojiwo jopiny omany kony kowuok e apise piny owacho mopogore opogore. Ka chifu Nyahera okonyowa kendo anamor ni jolandesa kaka nosemako bada gin jolandesa biro konya mayud title deed e lweta. Aher mondo mi gik moko matimore e pinje moko mwaneno kata gwenge moko mwaneno mondo timre North Kisumu location ka nikech offices wan go ka mar chief gi gik moko duto te wantie godo ka. To shida mosebedo go te Nyahera mek lowo gidog piny kendo wakwagi wananchi ni gik midhi nyisgi kowach ni gitim follow ups offices mek sirikal gi kik gitamre gidhi offices mondo gimwachako ni obed gi kone maber makwaro mo bang'e to jo mor
kendo giwacho ni okonygi. Agi duto gino mapodi med parne jo Kenya en ni ji duto monywako nyaka mine kod mond liete nigi ratiro mar bedo gi lowo. Ani e piny manyien gi chike manyien miyo kata ng'ama dhako obed ni churi ngima kata churi osetho, intiere gi ratiro mar lowo. Jailieta, Ramogi TV. Piny owacho ka otenore kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Micontrap dhi nyime kod jiwo kenge mar kedo kod nyange mar nyiri kod lwenje mamoko mag kit chwech e gwenge mag Kuria. Oganda mawuok e gwenge ma opogore ichiwo negi puonj ka otenore kod rach mar nyange nyiri. Higni medo kalo ka ng'wech mar kedo kod nyange mag nyiri pod dhi nyime kaunti ma Migori to ahinya e gwenge ma Kuria. Lipot yango ni kwan nyiri malo gana 2 ne otimnegi nyango e higa mokalo, kata bed ni okenge mathoth oseketi kod piny owacho. Rwego mok mago mag piny owacho iketo kod midhiero ni e kaunti ma Migori. Kaka yo mane onge nyathi ma nyako moter nyange e higani, riwruoge mok mago mag piny owacho ka otende kod mago mag piny owacho dhi nyime kod keto kenge mateko nyange e gwego ma Kuria. Gik moko to dok chien kaka nwachake higni 10 mokalo, odok chien matin, lakini pod wan gi tich mang'eny mogoyo. To sani koro kine ka nwachake to nwachake kendo sani koro nwakete sirkal be miyowa platform gi administration ma protectwa, and the families ani be neno ka nyithindgi moko somo gineno ber. Joka riwruogno mar Micontrap, riwruogno ma osebedo ka koro kedo kod nyange e kaunti ma Migori dhi nyime kod wuothe kod gwenge ka gipuonjo oganda rach mar nyange mar nyiri, ka geno maduong' en loko pacho oganda mapod omako matek nyange mar nyiri. Hii ngaji tumeweza kuishikilia, lakini sio mila ambayo inaweza kutujenga sisi kama Wakuria. Baadhi ya wengi wanajaribu kuipinga hii mila. Ngaji kuna wale ambao bado wanaendelea kuishikilia. Lakini tunashukuru tangu tulianza kuelimisha jamii kuna mabadiliko pia yanaonekana. Jogo makelo kod lwenje mag kit chwech ma oting'o nyange mar nyiri tiyo kod jogo mantie kod duol e kind oganda mar puonjo oganda rach mar nyange nyiri. Communities zingine zimeitikia wito, wengine bado wako nyuma. That's why tuko hapa to bring more sensitization so that we can see if there can be a positive impact kwa communities zetu. Na watoto wengi kwa sababu hiyo wameendelea kwenda shuleni. Watoto wengi wako shuleni. Labda kitu ningesema ni kwamba wakati wako shuleni, haya mashirika pia yaingilia ndani kutusaidia kusomesha hao watoto ambao wanakubali kusoma. Jared Mohono mena pisa mar somo manosedhi rutaya wacho ni nyange mar nyiri osethiro chendogo mag dongruok e gwego ma Kuria. Kabeno wacho ni kata kwan nyithindo ma nyiri mathoth koro weyo sikul nikech nyange. Important that sensitization is taken very seriously to all sectors within the education, within the Kuria community. Every sub-location needs people to sit down and look at these issues. Inarudisha watu nyuma kimaendeleo. Coordinator no Mami Contrap Kenya Benta Dhiambo Mbwayo mane wegego mag Ntimaru wacho ni gibiro kod chendo mar keto rawere e okang' manyime e kedo kod nyange mag nyiri. Dwani youth okenge mag youth mondo bed kendgi gimbe kaka wasebedo ko wuoyo kodgi, nwawuoyo kodgi ko wariwo gi jonyuol, wariwo gi joma dongo. Koro sani wakelo ne wadwa kelo gimo machielo mondo gibed gi duondgi giwuon. Adhiambo ne okenge ma Micontrap oseketo ka otende kod piny owacho osekonyo e duoko piny nyange mag nyithindogo ma nyiri e gwego ma Kuria. It is coming out of the channel. Actually, the statistics are reducing. The cases that they used to report are gradually reducing, but that means that it's not ending. But actually, the sensitization has gone for some time, and I think there's some results out of the sensitization. E kinde ma piny owacho kod mok mago mag piny owacho dhi nyime kod kedo kod nyange mag nyiri e gwego ma Kuria, lwenje mamoko mag kit chwech ma oting'o dhawo mag udi bende koro kowe oko. Wamepata elimu, hiyo kitu ni kama imepungua. Juu unajua wakati sasa anakulazimisha pale mkiwa kitandani, anakushika hata saa zingine huu uko na njaa, hujakula kuanzia yesterday part 1 wewe tu uko na njaa. Sasa hauna hamu hata ya kufanya hizo vitu. Akikuja tu akitoka, wengine unajua huwa wanakunywa pombe. Anakuja anakuambia geuka, na upende usipende unageuka, na ukikataa unapigwa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ng'ato achiel owito ngimane tok goye lisasi gi jonjore
Otieno Manyoro e gweng'a Manakuru e kardak ma pipeline. Mwangi Msharia majahigni 53 kendo ja ohala ma pipeline ne okwalo omenda mapok ong'ere gi jonjore go mane nigi magina kod ojala kamin ode mane ni kode to yudo hinyruok mag lisasi kodhi mbele gi yudo thieth e kar thieth maduong'a Manakuru. Nek makamano nomiyo jodak kod johala bago ng'anyo ka gikwedo medruok mar maundu e gwengego. Ilikuwa saa 2:50, walikuja vizuri sana, wakapata watu wamepungua kwa duka, sasa hizo hakuna watu wanaingia wengi, na hapo ndo waliweza kuwa hijack, wakaiba pesa. Baadaye wakafikiria mzee amewafahamu, na hapo ndo waligeuka wakampiga risasi. Sasa hizi mzee mwenyewe ni maiti, mama ako hospitali. Mama amejeruhiwa, tuyuko shua kama ameshutiwa ama ni kujeruhiwa, lakini ako hospitali. Wale wanatufanyia hivi wanaweza kuwa bado wako within us, na ama wale ambao tumeambiwa watulinde, sababu kila wakati inafanyika hakuna hatua inachukuliwa, kila wakati inafanyika hakuna hatua inachukuliwa. So sisi kama wananchi, ukiona tumeamua kutokea hapa kwa barabara, ni kuonyesha tumechoka. About the scene, it was visited by the officers, documented, and we have the assistance of the CCTV footage within the area that is assisting us in investigation so that we can be in a position to apprehend the offenders. Familia moro eregi yuago ratiro mar nyathigi majahigni 13 mawachore ni japiny China moro orocho ratiche. Japiny China no tiyo e kar kunyo mula kagidwaro ni obila okawne okang' mager mapiyo piyo mar chik. Nyathino owacho ni jalno ne obambe chieng' ngeso kapok onendache nyaka kawuono. Jodak ne ondhiyo jopiny China moko 4 matiyo e kar kunyo mulano kagidwaro ni giul nyawadgi motimo tim makochno. Kwa kauli ya kwamba wanajua madhara yenye itapatikana, lakini huzuni ya kwamba tumepata wageni vile mwenzangu amesema, badala mgeni akikuja mahali mwenyeji afurahie, kumbe mgeni akikuja mwenyeji analia. Hawa wageni wetu ndio wa China wamedhulumu watoto. Mimi kama mama ninasikia uchungu sana. Na sio mtoto mmoja. Ninaomba serikali teremke chini wafanye investigation. Watoto ni wengi wametumika. Na wameachiwa magonjwa, mimba na vitu zote zenye zinaweza wachwa. Enyewe wakaniambia mtoto inafaa enda apimwe hospitali. Mtoto akaenda akapimwa, akapatikana enyewe amedhulumiwa. Tukatoka huko tukarudi police station tukaandikisha statement. Na hiyo statement venye tuliandikisha, mimi tu kuona hiyo statement penye ilipelekwa, ilibaki tuko police station. Hapo na hapo wakaambia watu wakuje, wakaambia ma Chinese wakuje. Sasa sijui venye waliambia ma Chinese, niliona tu kidogo pesa zimepewa watu hapo, wameanza kunini hapo tu kwa dakika tu. Na hiyo kitu ikasimama tu hapo hivyo. Mtoto akasema yenyewe mchinese alimchukua, na huyo mchinese anaitwa Susura. Na Susura mwenyewe ayuko kwa machinese wenye wako kwa jera. Kabla tuende Kakamega tulienda kuchukua machinese kwa sababu tuliona kama watesa hepa. Tukashika machinese 4, mmoja akatoroka. Tukaangalia kwa simu ya OCS kwa sababu mtu alikuwa amemtumia mapicha ya machinese wote. Tukapata yule mwenye alikuwa analala na huyu mtoto, huyo Chinese amehepa. Kuna mwenye alikuwa amemwepesha.
Bad migao magero ute mag oganda dhi nyime kod kawo nonro mag jopiny e kar dak ma Kibra mar miyo gi thuolo ne chako gero udi manyien. Jopiny miche gi miche oyuoro e chenrono motelne e kar dak margi e alworano. Watudore achiel gachiel kod jafwambo marwa Eric Owenga ka entiere kuro. Eric Owenga, iriyo nade ka entiere kar dak ma Kibra odiochieng' ma kawuono? Kinyalo mana nyisowa matuta e wi gigo matimore Kibra kono kotudore kod chenro mar gero udi ne oganda. Owenga. Ma Soweto High Rise kumagia sani chenro mar keto kata kwano oganda monego bedni yudo udi mibro ger manyien dhi nyime, kendo en chenro nochak chieng' tich ariyo kendo oburu modichi makiny chieng' ngeso. Mano ni jokanyo ma High Rise kaka Soweto ka odar gi yo makare mondo ochiw thuolo mar gero udi manyien mag piny owacho ma bechgi yot. Koro gi sani manigi madhi nyime ka kendo en chenro motele kod apisas mag arita kwe ka achiel kod mag maok bad migao mar gero udi. Kaka mano kapok adhi mabor, waluonga nena achiel kuom apisa mongirore odiochieng' ma kawuono e chenro mar chiwo ne jopiny thuolo mar ndikre ka. Karibu Bwana Muli, tunajua kwamba leo hii wakazi wa Lang'ata wamefika hapa ili wasajiliwe. Labda tuambie hasa nini kinafanyika hapa leo? Kwa majina naitwa Gabriel Muli, Assistant Director Slum Upgrading. Leo tunapeana cards kwa wale watu ambao waliandikishwa mtaaduni wa Kibera Soweto Zone C and D. Kwa baada ya hapa hawa watu wanaweza kuondolewa hapa. Tunaongea na community tufanye ile inaitwa voluntary movement ya watu ndio to clear site tuweze kujenga nyumba bora kwa wakazi hawa. Labda zoezi hili linalenga kuhamisha wangapi na watakuwa wanaenda wapi, na labda watakuwa napewa labda fedha ambazo zitawasaidia labda kuhamia kwingine? Kulingana na ile data ambayo tumekusanya hapa, tuko na households yani boma 11,000 na hawa ndio watu ambao watahamishwa kwa huu mtaa tujenge nyumba. Tunatarajia kujenga nyumba 10,000 hapo. Kila mkahaji wa hapa apate kupata nyumba, aweze kupata nyumba. Na swali ambalo wengi wanalojiuliza ni kwamba tayari kuna nyumba ambazo hazijakamilika, na walikuwa nafikiria labda wale ambao wanatoka katika eneo la D na C huenda wakahamishwa katika hizo nyumba iwapo zitakuwa zimekamilika. Zile nyumba ambazo mnaziona nyuma yangu ni nyumba ambazo zinajengewa wakahazi wa huo mtaa wa Zone B. Hapo ni Zone B na tushaandikisha hawa watu, wanangojea hizo nyumba zao. Wale wa mtaa wa C and D inabidi watoke kwanza ndio tuwajengee wakuja waishi hapo. Hizi nyumba mnaziona nyumba yangu karibu zinaisha, ziko in the final stage, na wakahaji wa hapo watakuwa wanaweza kuhamia kwa hizo nyumba maybe by the end of this year. Kwa hivyo hawa ni wakahaji tofauti, sio wale wakahaji wa Zone C and D. Hizi nyumba ni za Zone B. La mwisho, awali kulikuwa na tetesi kwamba kuna baadhi ya wakazi ambao wanasema kwamba data zao haziwiani na yale ambayo wanapata kwa sasa pale kwenye tenti pale. Labda ninyi kama idara ya ujenzi mnashughulikiaje hayo malalamiko yao? Makosa inafanyika, makosa kidogo. Kwa data building kuna makosa inafanyika ya commission and omission. Jina imekuwa spelled vibaya, ID imeandikwa vibaya, mtu amekuwa described vibaya, amekuwa structure owner ameandikwa kama tenant. Kwa hivyo malalamishi ambao naona hapa nyuma ni kucorrect data. Wanataka data zao zikuwe corrected, tunawasikiza, tuna correct. Zile ambazo hatutaweza kucorrect tunaita community leaders wa community, watakuja watusaidie because wao wanajua wale watu ambao wanakaa pale. Kwa hivyo hii ni process ambao tuna engage leaders kabisa respectively, because tunajua hawa ndio wanajulikana na community na ndio wanajua community zaidi ya sisi. Right.
Erokamano Nyakwaramogi, mano achiel kuom apisas maduong' e bad migawo mar gero udi mag piny owacho kendo pimonwa kaka gidhi mbele kod chenro ma kawuono ni. To kapok adhi nyime mang'eny ahinya, an achiel kod jadak kata achiel kuom jogo ma bende odak e alwora ni manya chiwonwa chenro to en owuon biro mare ka obiro kaka ng'awa to odiochieng' ma kawuono chalo ne nadi machiegni e Ramogi TV chak nyingi nang'o in ka. An iluonga ni Moses Oyo. An mkaji mar Kibera Soweto East, dak e Zone C. Koro an joma be serikal gero ni udi masani gero manyien gi. Yes. In won ni sayudo ot to mimondi chop ka ikalo kenge mage. Pok ayudo ot, lakini an achiel kuom jogo ma nie chenro mar serikal ma wane joma nokwan ka ing'iyo toka kanyo nitie udi migero, kanyo nokwana kendo nomiya kad mar ot. Omiyo koro arito ka chieng' ma serikal biro chiwo udi kapo na achope okang' ma ichiwe udi cha to ageno na abiro bedo achiel kuom jogo mibiro miyo udi go. Yeah. Ka ing'iyo lain, ang'en lain osebedo mabor kaka ing'ama iye ka inyacho ni joma ni lain gi gin joma thoth gi ing'eyo gi kose kech samon ti luoro nitie jomoko moko kama chielo mochopo ka inyacho ng'ano iparo makama. 90% mar joma ni lain go gin joma nyaluongo gi nyinge gi. Gin joma wadak go, gin joma wabet go ka, omiyo wang'ere. Momiyo kata seche ma serikal ng'iyo jomoko ma onego bed ni konyo ng'iyo jogo kendo gogi musasa kaka beneficiary, to serikal keto machiegni nikech jogo wang'egi gi nying gi. An onyuola Soweto ka, adak Soweto kae ngimana te. Omiyo jogi gin kaka families magwa, wang'ere gi nyingewa. Koro anyalo confirm ni joma nie line gi gin joka kendo gin joma deserve bedo beneficiaries mag udi migero gi. Mogik, nitie chenro ma kowe in to jodak be osebedo ka kale sama gindikre kata sama gichiwo nonro magi ma bedo achiel kuom jogo mabo yudo udi ka misewinjo kuomgi kaka ng'ama ni iye. Nitie achiel kachiel ma serikal osebedo ka timo kendo serikal osebedo gi mpangilio maber ahinya mar hakikisha ni kila ng'ato man ka bedo beneficiary. Gisebedo ka gihakikisha ni okwanwa e yo makare, omiwa kad manyiso madhibitisha ni wan beneficiaries, to kendo gisebedo ka gijiwowa nikech udigi ok yud nono. Nitie pesa matin monego bed ni wasave mar mondo omiwa udigi. Koro anyalo wacho ni serikal osebedo ka keto okang' makare mar mondo omiwa yud udigi e yo ma ni sawa. Erokamano neno ka nitie nyaod machielo ka bwana in ng'awa to ibende igeto kata igeno yudo udi e odiochieng' ma kawuono ka. An gi nyinge na iluonga ni Steven Oduor, mong'ere en jalamo, jadak makae. Wan wageto yudo ute ma kore gero manyasani gi kendo wan gi geno ahinya ni wabiro yudo ute ka ute go orumo. Yudo udi makanye ka nitie A, B, C, D. In irito makanye? Wan okwanwa e Zone B. Mane kama nokwanwa notimnwa gimoro amora. Sani gima watimo en anu ya kuwa save pesa kendo gima medo kwa oganda wa joluo modak e waka. No watemo save pesa mora mwanyalo save mondo mika chopo chieng' momiwa ute to wabende wayudo wachopo okang' mowinjore, percentage mowinjore chop ni ng'ato mondo mi ekikaw ot. Erokamano Nyakwaramogi, mana kaka ineno ka oganda buora no chopo ka miche gi miche mar biro ndiko dhogi ka achiel kod nonro magi mamonde ka udigi ibo tiek gero mano tielo makoche chande ma NC kod D to gibro donjo udigo ma piny owacho chano gero kaka okang' maneno ni gibero lwasi mar jodak ahinya to jogo ma ok kuonde ma yuto margi ni piny kendo en chenro nochakre chieng' tich ariyo to sobedo kodhi nyime e yo makare kendo igeno ni oborumo odiochieng' makiny maneno ni jodak maka nonro magi okaw maneno ni chieng' ma udigi otiek gero to gibiro donje e yo mayot kendo mane gima dhi nyime kaka Nyakwaramogi kaka kamano to yena adoki studio achiel kachiel kok kadak ma Lang'ata an Eric Owenga.
Pero kama na inya Eriko Wenga kuwuok e kar dak Malang'ata, wageno ni chenro makamano bro bedo ka rumo mapiyo piyo kendo jopiny maditiere gwengego bro bedo ka winjo meta kata bera to kosemigi udi makamago. Nyakora Mugiajwang' weche mathoth kotudore kod mago ibo bedo ka ineno achiel kachiel e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Kawadhi mbele ni rowere manyiri maromo 400 e kaunti ma Kwale oyudo puonja mar kedo kod lwenje mag kit chwech kaachiel gi telo mag joma mine. Puonja mag rowerego ma hikgi ni piny mar 30 oriwo chike marito nyithindo manyiri kod mine e wi lwenjego. Rowerego bende ne omi puonja kuom telo mar mine ka yo maber mar loyo tem magiyudo e oganda okwagi mar mondo mi giwuog oko mondo gichunga e yiero mabiro. Something that they will call up even the phone calls. Even if I do harm to myself, is it? Change is not easy. Wahamasisha wakati wanapodhulumiwa watafanya nini na ni sheria gani zinazowalinda. I think kitu yenye inaribezi kesi pia ni watu hawaripoti kwa sababu hawajui hata wakiripoti wataanzia wapi. Tulifanya research at the beginning of this year. Na tuka realize that indeed the interest of women being part of politics imekuwa very ripe, especially among the age groups ya 18 to 30. Kiangalia sasa wasichana tumeona afadhali tuwafundishe, wapate training, wapate skills, wakujua kwamba wanatakana watoke nje pia waparticipate kwa hizi training ndio waweze kuwa wamechaguliwa katika upande wa maybe ya politics, wako kwa management areas, wanaweza ongoza pia nchi. Thanks to this seminar nimeweza kujifunza kwamba wanawake pia wanafaa kupigania hivi viti kama mtu mwingine. Hiyo ndio italeta gender equality katika kaunti yetu ya Kwale. Weche mag lwenje mag kit chwech e gwenge mag Wajir oyang ni inyayo kod timbe kod kido mag jodak mag gwengego. Nonro oyango ni achiel kuom pek madongo en chenro mar Nasla majiwo yalo buche mag rocho ratich ji oko mar doho ka jiwo jodak ochwal buche go ka obila ma ok yalogi e kind anyuola. Magi oyang e romo mar jokanyo manono rocho ratich oganda ahinya to nek mar Wakeini makawo pach jopiny e gwenge ma opogore e pachoka. For today's deliberation with members of public, it has come out clearly that one of the causes of gender-based violence in this country is the issue of tradition, the entrenched cultural practices, which has made which has normalized cases of GBV. There's a very high level of gender inequality, even when it comes to settling matters traditionally or through the alternative dispute method, which they are calling masla. Because the girl or the lady who has been violated, maybe through any form of GBV, does not sit in the women do not sit in that elders union or whatever it is, the masla. So how are their rights protected? Na katika hii harakati yote tunapata mwathiriwa anaachwa pale katikati kwa sababu kisa kikitokea clan mbili tofauti zinafika kwenye makubaliano, wanasema kwamba kama ni issue na fine, jamii fulani inatoa fine kwa jamii fulani, alafu yule ambaye alikuwa amedhulumiwa anabaki pale katikati akihangaika kutafuta haki, na anapokuwa mkubwa ama katika ile harakati ya kuendelea na maisha, hilo linabaki ni swala ambalo linamsumbua. The cases must be taken to court and they are adjudicated through the normal process, and I'm happy that the elders have also agreed with us that they are, in spite of the alternative dispute resolution mechanism that they usually employ, there is also the need to follow the law and to see to it that the cases are sorted out as they are required. Nyakwara Mugiajwang' kanyo yena mar mondo mi akaw yoyo mokwongo weche manyien mag migago. Kata kamano asoma ni moko kuom ote ma ochwalo na Opija jachuma mar Nyamasari ya Kisumo wachona neno malera kendo makare ka wan Nyamasari ya Kisumo kod min oda Mama Brighton kod jochuma duto ma Kisumo. Ote machielo Sheila Iminza Okoth ngisa ka ni Joyce Amor neno migago kowuok Migori e gwenge mag Sagero Suna West. Akwanja Lamo Wuodu Yoma wachona Moching Ramogi TV Live
from Ruiru ndani in Kiambu County. Amor giweche manyena kaka pile. Ote machielo Ruth Nyathio Chieng bende wacho na no migago ka an umoja enako. Andrea Junior bende wacho ni watching live from Migori. Medcholo ote magi nyakwara Mugia Juang akaw mana yueyo madundo gisani aduoga dhi mbele kod weche manyena mag migago. Kik idhi mabor. Kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Apenji, koro wach matin ni se wuodhele. Nyithindo kupenyo matek mana ye. Moken disco matanga mi wuka kumora mora yawo yae. Iwacha ngoka. Janeko gi jaku. Diluokri. Akuna matata. Ionge gimoro mar kisungu. Kan. Tich maber. Ai weluoro menyonge. Wane wego muom bwana, weluoro pesa. Pesa tima modong. This place looks wonderful. Mera mogono bede maduong bwana home. Kama ni chiemo machiemo bire sawa. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 072-638-838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyakalo. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kauno gibronge ni kenyelo soge piny ka. Oklos ge polo kaka giwacho. Onge ng'ata kae mabiro mona timo arus gi pari. Ureno kaka analo songi mana kamora chiel gi pari kai. Machiegni kendo nyakwara Mugia Juang wadhi mbele kod weche manyena mag migago. Jaod bura mar County ma Homa Bay Joyce Osogo Bensuda kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino ojiwo jotelo e gwenge makaluo mondo oriwre mar konyo e ting'o malo rang'iny mar somo e gwenge makono. Jaod burano wacho ni tiyo kanyakla e kind jotelo e jiwo weche mag somo biro miyo kwan jopuonjre mathoth chopo lek margi e weche mag somo. Negi loso e kinde nyasi mar somo mane obagi e skundi ya wuoyi Mambeta chendo maong'ere ni Mama County Back to School kama ne gikone jotelo mar mondo mi bende kik we nyithindo mawigi beth to wuok e familia ma yuto gini piny bende bedo pacho nikech onge mar school fees. E kinde nyasi no agucho omenda mar ngaf e county no bende ne ogolo omenda maromo milion 10.1 mar jolo somb jopuonjre. For driving
School. I've taken students to NETA. I've taken them to VTC and TTI. I've sponsored university students. I have PWDs under full sponsorship. Today, I'm giving these students bursaries 5,000 shillings each. Do not give up on this child. Success is failing severally and succeeding eventually. Failure is part of success. It is not the opposite of success. Hawa watoto wenyu wapeleke kwenye vocational training institutions. Wapeleke wenye wanaweza kuwa plumber, wawe plumber. Wenye wanaweza kuwa carpenters, wawe carpenters. Wenye wanaweza kufanya kazi kwenye ma-artisans, wawe ma-artisans. Wenye wanaweza kufanya kazi hata ya kuweka ma-masons, wawe ma-masons. Manakaka Juma Kajuma wa Keloni Chenro Maragin Kanye kawuono wamenyo ni Benta Akelo mong'ere kaka Jalam. Jalam oyangore koda katayo kweth jothumbe mag moro jotelo kaka jatend piny machon Jomo Kenyatta, Daniel Arap Moi, Mwai Kibaki, Ogai mar ODM Raila Odinga. Jalama bende ong'ere kod tije mar reso mine madwa konyore to ni kod peka. Jata chenro ni Walter Nyambaga yande olimo Likoni Mombasa kendo obidho mbaka kod Benta Akelo. Chik iti. Ahuka mayom kwa dhowa kawa chomo dhowa dhinam chumbi. Mombasa, gwenge mag Likoni. Ka, wanie limbe mar mbilo mbaka kod Benta Akelo. Kati dagi kati ye tumisi tuate kati daga diera kati ye ya wanya Mombasa tuatero. Ung'ere gi nying mar Jalam kaluwore kod olethe mag ngima yodho wadh nam chumbi ahinya to sama omoro ji kod nduma mag jotelo. Oromo telo telo ne yagira bur tendiro ma yetimuke gune ya mulu tendiro ma oromo telo telo ne yagira bur tendiro ma. Nonyuole kure to en nyar kure to sombe chalo nade. Nyinga Benta Akelo api anya Jonathan Okoth jakadem ka Koth odak sikul Orlando. Kana wunta gedo masara. Ni chako somo kanye? Atomo form nono. Primary school. Idhi Orlando koso ni dhi? Abe katemo. Mane mo katana tomo na din mar Nyasaye to rieko mar wich to Nyasaye omiya molo katanga musomo. Ikeketa kun maseda onje gi jogo kata ngato kinya donje. To nyinge mar Jalam nobiro nade? Jalam kaka nobiro ndalo ne wan jogo ne pur pakore mane pod wigi ringo. Koro kwa toko wipinje. Koro kano chopo kanyo, ayudo kane nitie yawuot luo mane nigi pesa mabe ne juolo wiya. Inyalo miya kata siling 5. Ta dwa jari go kanyo to koro kase jari kanyo to koro kona Jalama maskini aje uri. Ang'ama mielo gi chiegi manyaka rang dhoge to Angelina ng'ane no tiwacho gang'o. Amukendo dhako moko somo moilo dhiange dhiang'. Ka dhiang' otero thuri chako duogo thuri gi nyako. Kalore kod chiam mage kod timbe mag ngilo mag thumbe. Amugi mitang. Amugi mi wana ruwa boy. To ka boy. Jalam nochako kanyakla mag jothumbe mage. Kane wachako bedo jower, kuongo kwachako, to wachako kwachako Mombasa mangima joluo mondo luo. Kane wan Mombasa mangima tan mana wer kod Doris. Gi nyako ma ni Janet. Koro kane wasechako gini sama ne wadhi ka register, ne wadhi ni Kisumu. Wachopo ka register okwero ni mano wuok kabila walor piny an dalo go pod an nawa na tata jawe kwa selor piny ta kone yawa gima koro watim koro gini wachake nango ojama peke limen giru mano wachako kamano koro kwa dhi kamano koro ne wan gi nentiere nyithi luo ka bele jo sakwa to ne gi goroto to kone gi goroto ngana longa ne go pono alonga gudu kombe kura longa ne go poro kura jo gine kaogi jo water emane kaogi at kura chiemo wadhi airport kura wadhi airport mbunge wa motero wa midao mane mbunge wa mokwongo ka kwa dhi airport kura ni wawer kabisa kura joko neno ka wen bani mit kae to jo culture obiro penjo wa kuma wadaki tanyiso gi anadak Likoni kura giluongo kwa sedhi kucha kura sani watiyo gi jokanye watiyo gi jo culture kuro sama ne wadonjo ka jo culture ni
Koro wachako timango. Wachako kao bat joro utugi. Negi chako wende magi to kendo welo mane chopo thurka kokale la par ndeke negi kao ting' mar morogi. Wadhi omo jorutu moro dala wakelo ka Jojo Piyo. Koro Jojo Piyo ni en mwabed kode ka wago rutu ka wadhi festival mwayombo kawa namba achiel wadhi Nairobi ICC bunge machielo makoro nochako dong' mafumo ng'ane po nitie Sakombo koro mogolonwa gari ka miyowa pesa nopenja kona ni nyaka dem kuseloyo kuyombo tibi koni wayombo to nyisi jaduong' wayombo to koni un ji adi wan ji 27 mine gi joma chuo to koro dio timo nade watwang'o lewni uniform kwa setwang'o lewni omiyowa pesa moterowa Nairobi dhi giduogo to wadhi so to barua moro bosekelo kadi moro bokelo no wadhi e piem e beach Mtwapa koro wadhi airport gidonjo gokinyi saa 12 Nyar Kadem Kakoth, Nyar Orlando, Nyar Gokoth Oile, Nyar Giachora chamo nyadhi kaka negi chopo KCC e piem mane giyombe radar. Emoira isidong ya ne buki mangongo to go kumba buki nyodiang kapinyo wacho buki nyodiang ya tuka ndio kole ko so mchike to chunye ni emia kapinyo wacho buki nyodiang mano moy Sano piny lich piny lich ma moy budo dongo miete moy ne ben ko omiete lwete bo so fuko okibuk nono okibaki tiwero to so lwete fuko to kogol to buonje to kogol Kibaki Kibaki timakibero Kibaki ngekane mate Kibaki Bwana inji nyote salimie raisi Bwana mai bwana inji nyote salimie raisi Bwana mai ni wageni wake salimie raisi Bwana mai ni wageni wake Bwana moi ni wageni wake to sechegi papo Okoni otiego jothumbe bura moting'o sogo winyo janyarongi Asam Jakosoko e kind mamoko. Jothumbe mawuok e lweta takore Jojo Piyo no en tien gi jokenge koro kaya go Piyo ni emokelo nwa sogo Asam Jakosoko koro ka gibiro ka Asam ni nego orutu to sogo nego sanduk to gibiro giyudo ka wadwa dhi kanye wadwa dhi so to wadhi so to barua moro bosekelo kadi moro bokelo no wadhi e piem e beach Jalam kone no moro jotelo madongo mag Kenya kochakore kod Jomo Kenyatta, Daniel Toroitich arap Moi, Mwai Kibaki, Ogai mar ODM Raila Odinga e kinde jotelo mamoko. Kama werie ai ya to kata nyora ilubiro kane anya were Raila gibedo mabuogo ji okego ne wacho mono ji akucha ng'ato ka ng'ato 6,000 ngeke na matin Mara Raila Tingana molo gudi mino buru la ting lor mana mo sabora era baba to lor mana mo ahora era chukego ne ya lor mana mo ahora era ting gudi nyar ke ngongana mo lor mana mo ahora era yo neto ido igare na mo lor mana mo ahora era mi simbo ko ido igare na mo lor mana mo ahora era ni kwacho nyole ya oro ke gune ya lor mana mo ahora era ni jakapi yo lor mana mo ahora era jakanyibinya lor mana mo ahora era Okoni samane omako wer mar ogai mar ODM Raila Odinga okeogonea tongoro mora odhok dhero sikwadhi to piny ne lich e kendo mon dunyore adunya to sano seling lwar kuome e kendo jotelo nege gi sendi tikle sechegi Raila no se wuok e kom amolo no atini ng'ama nokwongo telo ne gibiro achung' e dier gi kama wanga koro baro ji jomoko chung' koni jomoko chung' ana chung' e dier tere koro biro Simbarati mokwongo alufu kaka ing'e timbe joluo ing'eni mamiyo ng'ato donje mamiyo bedo mamor kech kukuwere to oneno kaka iwero nyinge oneno kaka iwero nyinge bas koro oneno nang'o kare jogi gin joma ni koda samidwa bet gi ng'ato kata koro nokidware lakini tilombe kopogore gi wer Jalam en nyamrerwa mar mine. Mine ka to nitie samoro nitie tuo moro ni dariyo dongo chamo ga mine to kaka tinde yath mano biro ni mine chamo yath mar gine ne family ne gole mang'eny
Koro ko biro to pi mona kala sani nyaka ne piru poka bed piny ngato segojo na kanya me akele ot me ya to bi moro segojo wa material kuru yapta kisemi kuru yune gango kilimar family cha josiasa bende lime mar somorie kukume ka Kenya tombolo ngai kata ngato dwa chu amanya kade sasa wewe taunga mimi kona koni mimi naunga wewe mkono wewe taingia kuna shida na biro gi ok ni yani in bi mimi tero gi kama nyasao yini digo te digo kakine no nyako ma mishini wago mabor ko de mabor makiti kata sama ni Raila no UNESCO ngine Raila ko ngono ngneto eno ko taka ni to chako bunge no go kura kwale kura sama ni Raila biro ka to abi kwale man makijana maono jowi makijana maono no dinga olero no tije magagwata to kod gik mamoko ma otiyo godo dala ka magito monyo watugo go ma culture ma koro ma ka intire godo tich ne maduong e dala enango dala kuma wantie cha tich ne nyuka nikech kata ka oro biro chon or mama wane ni gagwata mara ngongo mama geto ka gwitni yalo ne or nyuka makimako to witi matetne koro ma dala kucho en madho nyuka iticha gwata maduong gimodho pi ngito mo pie yeo osera ni endi adit ma tonga rego mikeyo godo ka jidhi keyo ikete bel ma iluongo na tonga rego kata ka jidhi ngweto to jidhi ngweto ga tonga rego ka dita onge ma iluongo na tonga rego to magi gin meka magango maguta maduni masame dwaro gi uta maduni to watugo godo mano to puga mi go same miel ko to nitie kata ko semane madongo koro ma puga ma mana go kama kusikete gimo ka igi to koro ka we to koro mane ma we godo kasta neno kendo in gorengo ma me kwado go ma koro same we kata ka koro we awiti wuod minwa awiti bolo angekna mate we ma we go olo bolo ke kanyango bona jakanya dhiang itawite luto olo jatelo we ma luto go olo bolo ke kawino bona jakindu be itawite luto olo jatelo kuna nyako nyango nyalwa data ng'iewo ni ban olo jatelo mana witi bolo mano wuod minwa no ke kaneya ochito nungone ranyisi mar ni poden kod teko kendo choke ni otegno kachiew da donyo mne tije na matindo magot matimo tije magot bende okabed piny ni yuda ni nyaka ne piny ruta bed mana piny awuotho gi tienda nyaka kona mtongwe awuotho gi tienda manyalo chopo ndako sikadabu chon to nawuotho nyaka Changamu gi tienda kendo duogo koro gima mena no kapo dende oridore kama gik mang'eny ma ji chamo gi to kacham achamo chiemo kawaida achamo alot Halayinyote salimie raisi moi wanainji salimie raisi jambo moini wageni wake salimie raisi mano wadonje papa to kata kwa donje papa garambe Harambe tufuate nyayo, harambe tuimbe pamoja, harambe tufuate nyayo. Etingu kegune ya mulu tendiro ma, oromo telo ne ya girabu tendiro ma, oromo telo. Tendiro ma. Gura no teng hanya kwa waya. Ndo kaji duo. Oriti masani. Ya kwa waya. Mano kori budo budongo ari Joseph Afrikane, ngurumon mabeyo. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
Your love story awaits this Valentine's na View Travel. Join our exclusive couples Cape Town trip from February 13th to 17th, 2025. Delight in Valentine's picnic, dinner at Land and Sea, a winelands tour, a full-day city tour, a peninsula tour, a cable car ride up Table Mountain, and exploring Bo Cap. All this in a 5-day adventure starting from $1,545 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Timag tuke eni team mar Gor Mahia oseikore ne rakore kod team mar Muranga Seal e tugo mar laro osimbo okombe mano mar FKF ma ibiro bagi Jumapil e alap mar Dandora e boma ma Nairobi. Tugo ni biro juma achiel banga timbe gorado e tugo mar lig ma pachoka mane obagi e alap ma St Sebastian Park e county ma Muranga. Tugo ni biro odiochienge adek kende bang' Kogalo riembo e tich coach Sinisa Mihik bang' team no yudo duoko marach e tuke mokalo. To kata kamano, japuonj mapiago Muranga Seal Yusuf Chipo owacho ni en gi geno mar yudo loch ka omedo ni gima miye kibaji en ni rowere ne nyalo yudo pek tugo e alap ma Dandora kaluwore ni Seal ok ong'iyo tugo e pap ma opedhi kaka mar Dandora. Joloch mar tugo ni biro ng'ado otiko mar donjo e final mar laro simbo FKF. na feel watu wana come up vizuri. As a team, we need to always go back to the training grounds, correct our mistake where we couldn't do better in our last game. So that's what we are doing. Everybody is putting in the work to make sure that we get the win on Sunday, and we bring the motivation back to our fans and with the players as well. Na itakuwa ni mechi tofauti kabisa. Manake kucheza katika manyasi haya na kucheza katika jualia lile la TAF ni mpira tofauti. So naamini tutakaa chini na vijana, tuambizane wapi tunafaa turekebishe, alafu twende tukamenyane tuone kama kwa kweli tunaweza ingia finali ya Mozart Cup. Nyakora mugia jwangi kanye mochopo gode giko marweche manyiena mag migago. Ibed kod odiochieng' maber warom kendo kango romo kanyo sapar mamidhiambo e weche manyiena mag ka gi kacha. Nyinga Joyce Odur.